bedo gi nathi nikech waonge gi services mar kano nyithindo. Dhi ibuor gi nathini e ot, kato kiny wamany kaka watimo. Kidhi e suptande moko be gintie gi contacts mag jogo marito ji. Kidhi e community organization forums, joma mine ng'eni wa jombaka. To sama wabedo ma wago mbaka, to wapuonjore. Koro kuondegi eminyalo yude, kaka inyalo ng'eyo ni nitie kuma kanye ma ng'ato nyalo konyore sama oswanyore kata sama en gi shida. Nikech ang'eni nitiere kata miyo ma dibed ni winjo wa otieno ma kawuono ni, lwenyo make, odwaro komoringo dhi, ng'eni pache koro paro ni to koro adhi kanye. Sa mar dhi go mbaka gi ng'ato onge. Koso pekno ni koro fwenyo kuonde jotgi nitiere. Dibed ni ma bende en fuok moro ma owinjo ng'e. Anyalo wacho ni mano en fuok maduong' kabisa nikech sama koro in gi tabu, oulo ni ok inyal kata paro maler kendo ok inyal kata paro piyo. Ang'e ni wacho ni nitie toll numbers, to ji adi mantie gi simu, ji adi mantie gi credit. Sani nyaka kata yudo ka simu no obar kata omayi. Emomiyo wacho ni onego bed ni timo massive awareness creation, onego bed ni wawuothe community, onego bed ni wariwore, onego bed ni walando kata kanisa nikech kar kanisa kato kendo jogi lando injili maber ahinya. To kochopo ni koro sama idwa kony mine be wagombo ni giland nwa be kuma mine gi nyithindo nyalo konyore. To wakwayo be ni serikal ma information no umiyogi gintiere godo gi ng'eyo. Information no ing'eni onge ng'amo kawo responsibility kaka mare. Ng'ato ka ng'ato timo mana matin monyalo. Koro be ing'eni tek ahinya mondo wa harmonize kata efforts ma watimogi. Koro wakwayo mana ni serikal okaw gini kaka pek mar serikal kong'e ni mine ywak kendo mine hinyore.